Mana kamano nyakora mgajuang kamura mara mitira kautulu makene magonero kamano mudunga inya kumkete mana Chuny Onagi TV ka wagoero kamano ne Obongo nyakalaga nyasach pologi piny mami wakinde machalo goda kamande mando chakorom kendo dichieng makawuono ka wadhigo mbaka kacha e wichendro mar Duond Onagi kawona kono ka krogo joano dichieng makawuono wadhi bedo ka achiel koda moluor Sospita Obungu Owich ma en kacha ker mar bunge la wananchi Kenya mangima kendo en jachung e komno mar Kondele 2027 kurom gejuang wan kode kande kendo dago mbaka e wechego motudore gi kaachiel kaka piny Kenya chal e yono masani kurom gejuang sama bende oganda mathoth kata mana ja Kenya osebedo ka ywak ne ngima osebedo ko ng'aw malo kurom gejuang wadhi go mbaka ni to chalo nade ka bende wadhi go mbaka kaachiel koda moluor Sospita Obungu Owich achiel kachiel kawuok e studio mag Chuny Onagi TV nyaka kamora mora mantiere kaka wonte chieng' tich ariyo tarik 17 gagana ariyo kod auchiel mata chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 to Mato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wachako chenro ni yono machalo koda kamandi ker mar bunge la wananchi Kenya mzima longo ni bunge la wananchi mabendo maukacha counties mag prangwan gabirio modore Kenya idinade antio mabero dicho makawuono kenda ka thuolo makende mondo agoero kamano Nyasaye momiya teko dicho makawuono gi ngima mondo abedka mar ariyo agoero kamano ne jo Kondele, jo Kisumu Central, jo Kisumu County, jo Kenya kwa jumla gi jo era maga osebedo ka supporta jogo man godo machiegni jaoda kaachiel gi nyithinda gi familia na duto erokamano. Wamor kabisa kuom chopo kandie wambo mor kech oganda mabende joera mag Obungu Owich #kondechwane nowacho ni Chuny Onagi TV osebudho dak wakele jatelo mondo wachak watwage kod achiel kachiel. Osebudho moromo kaluwore gi engagements masebedo go yande but anyalo goero kamano ne Onagi TV nikech asebedo kaluwo machiegni seyudo ka play local national politics kendo we enlighten people differently on development progress mar this country kendo every development mo come in bende nyiso jopiny mondo gibed achiel kuom gigo madhi mbele ka gi wuoye kendo gimbe gibedo ni ginyalo gole pachgi mi aneno ko Onagi TV dhi maber erokamano maduong' ahinya kwachaka wan ga gi ngero mabende wachago godo chenro ane nikech ngechego be gwedho chenro kata gwedho twak jodongo ne tiyo kode gi ngero makawuono en joluo go ngero ni kamiluokori ok itwaye. Joluo ne nigi weche mane giwacho mopogore opogore mane nyiso ranyisi kata kido mopogore opogore. Kamiluokori ok itwaye nyiso ni nyaka ibed ng'atno mantiere gi lek man mbele moingo kama intiere no. Onyiso ni josiasa tiyo kode ahinya ka wacho ni nyocha asebedo MCA koro an gi lek mar dhi bedo MP koro kama nya antiere mokwongo cha koro kachak paro kendo nachaka dhi abedie kendo koro gi an sani kitiyo koda gi ngero no to nyiso ni lek masebedo go aneno ni anto pod adhi mana bedo Kondele lek mantiere godo matiyo ne jopiny nikech nitiere gik mafil ni ok dhi maber Kondele ward mane lek masebedo godo to pok achopo kama wacho ni kama luokora ok atwoye nikech pok abedo MCA ma Kondele pod kor kadwaro mondo abed MCA ma Kondele lek no ber to inyalo ti kode kuom josiasa mamoko but anto yan kaka Obungu Owich anta feel ni pok achopo kama wacho ni kama luokora ok atwoye nikech an pod an gi geno ni adhi tiyo ne jopiny komiya the mandate of the office come 2027 erokamano waneno ka bende iwuothe counties mopogore opogore ma kaluo kaachiel kod mamoko Kenya mangima ka bende gisani ne ker mar bunge la wananchi piny Kenya mangima nyiso ni to maere kaka bende changia bedo neno ni dhi kawo komno mar Kondele bende jo Kondele feel kaka achiel kuom jatelo mabende mako piny Kenya mangima. An gi kaka pogo gige na matimo kendo an gi kaka a program myself. Most of the occasions you don't adich Kondele kabisa kendo asekawo thuolo mang'eny for the last chakre higa manye wan godo ni kwachake to gi towards the end of December last year nyocha focus e Kondele politics kendo asebedo kan gi jopiny the whole January February nyaka sani bende pok adhi oko mar Kondele asebedo kan Kondele ka focus e weche ma Kondele maduong' kabisa en ni by January nang'eyo ni nyithindo ne dhi school to ne challenges ne nitie mane jonyuol ne nigo e weche mag grade 6, grade 7, grade 9 up to grade 10 challenges ne nitie e weche mag JSS koro kanyo na support na chiwo sums of 2,000 shillings mana chiwo partly for fees ne nyithindo ma work from the most vulnerable
within Kondele. Nachiwo lockers, na loso ne nyithindo lockers, to namiyo nyithindo buge, uniform be na support godo. Magi gin gik ma ok awache Onagi TV ka, maonge ng'ama nyalo trace. Gin gik ma kata ka ukawo your own opinion, kata research within Kondele, to bro yudo ni gin adier, gin gik ma nasebedo katim. Asebedo gi ji weche mag liete ka chung' gi ji, weche mag tuo ka support ji. Kondele asechung'e moromo gi jopiny. Kendo I'm one leader mantie Kondele every time. Kata kawuono gokinyi, ing'eyo ni ne wachak show by saa 2 gokinyi. Alewo nikech jopiny. As early as 6 jopiny ne nie oda. Ji mopogore opogore, mine, vijana, jodongo, nyaka jo kanisa moko na receive out. Pastors moko madwa timo marambe one of this weekend. So gin bende atiyo ne jopiny at different levels each and every day. So mano bende oko affect bunge, platforms mag bunge, nikech platforms mag bunge bende antiere gi other leaders, antiere under me, motiyogo together. Kaka antiere gi jalupna mawuok Eldoret, iluongo ni Evans Otieno. Evans Odhiambo. Evans Odhiambo coordinate go maber kabisa in matters national platform mar bunge lanech. Antiere gi secretary kata jagoro mara owuok Migori, iluongo ni Timono Miti. Embe watiyo kode maber. Then wan gi Lawi Korir mawuok Kericho. Embe en minority leader mar bunge. So women leader bentie. Koro structure mar bunge wapoge yo mowinjore kawuok e county ka county. Maka yudo thuolo ni adwa discuss wach mar bunge la wananchi, to wabro discuss into details. Kawuono ka discuss weche bunge. But chieng' moro kemiya thuolo to abro nyisi the structure mar bunge is in place. Kaka gik mwatimo in terms of supporting and defending the rights mag jopiny. To ge sensitize the people on gik monego bende gitimo kaluwore gi kaka chik osebedo ka wacho. Romani gima wadhi go mbele motegno. Omiyo ang'eyo ni mbele kaendi adwa chako programs mag bunge la wananchi, nikech nitie a lot of things monego bende discuss kaka bunge. One, sani ng'eyo ni national government kata sirikal madendore ni broad based sani ndio chako wach mar compensation e victims mag police brutality. Ng'eyo ni one kaka jobunge ne wa play pivotal role during the times mane ji timo ng'anyo. Ng'ato kaka an ne a lead Sufuria movement Kisumu kae. Sufuria movement no be mana duko nyuolo riwruok mane oyiera godo mar presidency mar bunge la wananchi. Kaluwore nikech nayudo godo thuolo mar wuothe counties gi duto te. Mane miyo jopiny ong'eya e counties gi makoro chopo kama koro giyiera godo president mar bunge. Kich at the level mane watimo godo demonstration cha, ne atime oko mar Kisumu County, karingo Nakuru, Homa Bay, Kisumu, Migori, waringo Kericho, adhi counties mamoko nyaka maoko gi nyaka Mombasa. Kora yudo go face mar Kenya ema giyiera go president mabunge. Koro gisani endi seche moro chako weche ma compensation ma victims and police brutality to ge defending the human rights. Wan kaka jobunge nyaka adhi convene meeting modo chako push godo mondo gini otime through a transparent way, maonge ng'ata mane ohinyore kata mane mwandu ne olal. Nyaka sirikal make sure ni gi reach out to the right people. Kik jomoko nono manoko ohinyore during demonstrations mane mwandu gi okolal ni ema kodi de chul pesa. Sums of 2 billion ni nyako bed ni there is value for it. Imiye the right people. Erokamano bende nitire public participation mabende samoro kata mana choko pach oganda ma Kondele kiwinjo ni gino mabende gigombo yude ahinya. Ntiere levels of meetings matimo differently in my own capacity. Aluongo women, aluongo youths, aluongo opinion leaders, jomodag e ng'ol bende waluongo in different categories. Kata odiochieng' makiny wan gi public baraza. I do attend all public barazas mitimo Kondele, unit ka unit. Kiny wantiere gi public baraza makiny timo Upper Gonda, kiny timo kar Konambaya office mar container. Kiny DC biro kanyo. Koro kanyo gin platforms ma discuss weche mag development. Mopogore gi mano, I organize for my own occasions and platforms. Mwarome gi ji, aromo gi mine mopogore pile ka pile. Mwawacho godo weche mag dongruok mwadwaro. To public participation ma sirikal, kalure gi kaka sirikal okete. Sasa magiluongo public participation at Kusawol. Be nyaka bed part and parcel. Mondo wa make sure ni wa push for development. Wawachi ni to gik manyecho wa propose in the financial year machielo cha. Dakwane ka gibedo implemented. Sani wabiro mondo wa propose new projects. Tang'o momiyo projects mamoko kapok otim. Financial year 2020, 2021, 2022, 2023, 2024,
2024, 2025, up to 2025, 2026. Projects, we want to see them being implemented. So such platforms, what imogodo civilian oversight, what push godo mondo waneka development dhimbele in terms of implementation. Bende nitiere lokruok mosebedi chakre mawaneno ka bende koro wagiko wachopo keyo mar tam mogik mag jotelo. Bino ka Kondele osego okang' moro mopogore gi kama bende ne nitiere kata higa mokalo. To be sincere, wantiere a lot of challenges in Kondele. Okane gima visible. Ma japiny nyalo wacho ni macha gima osetim gi county. In terms of pesa, ka wanyalo wacho ni county government ma Kisumu release about 30 million mabiro ne ward ka ward. Kwa kwano from the time mane the current MCA mane komsani ndio ka office nyaka gi sani. To kapar ka pesa go nyalo bedo equivalent to igni ma osebede office. Nikech from financial year 2017, 2018, 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021, 2021, 2022, 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025, nyaka 2025, 2026, madhi mbele. Paro ni wan gi challenges maduong' kabisa. In terms of visibility, kiwuotho tacho ni Machande County, very little has been done. A scale of 1 to 10, anyalo wacho ni anyalo wacho kata ni en 4%, in terms of percentage, en gima ni piny kabisa. Koro challenge wantie go. Because we expect things in terms of in any county, we expect infrastructure development, go infrastructure, we expect ni area ma Kondele duto, at least for igni ma wantiere godo no, kuno be ni pod wan gi kunde man mudho nitiere within Kondele. Nikech just floodlights. Floodlight gi cost gi ok ng'eny, en about 1.5 to 2 million. To mago gin giyudo ka areas mang'eny kabisa ma Kondele ma pod ni mudho nyaka sama wuoyo kodi niendi, migoye ji dimbo kendo mine ywak kabisa. Mano is a challenge. En gima ok onego bed ni wabedo at this time. Weche mag insecurity pod ng'eny. Insecurity is too much in Kondele as we speak today. What rely a street lights. Street lights go bende kuonde moko ok giti. Kich county ok chulegi. So mago bende pod gina challenges ma waduoke office mar MCA nikech in terms of representation, MCA onego beni biro ng'iyo ni to joga ma Kondele gieki, are they getting services? Kapo ni gin services ma wuok under national government, how do we push through the offices of national government or through the offices ma wuok under national government, either through MP mondo wang'e ni to ere kaka gigi nyalo tim. Floodlights gieki ichulo gi county. How do I connect with the city? Mondo city make sure ni teini duto te mantiere ma fall under city gi liel. Timne gi maintenance, to chudi, to tim gimoro amora minyalo tim. To kuonde ma ok otwe bende gi make sure ni gitwe. So mago are some of the things ma fail ni ok osetimore maber. We do budget under city. City nigi projects motime ward ka ward. 14 wards ma moloso Kisumu County. Nitiere budget miketo under city. Ok wane ka gitiyo. In terms of choko taka kata garbage. Kondele olil. Idhi kata ichiro ma Kondele kaendi. Yudo ka taka nitie kama onego bed ni puke taka. Ochiegni gi hotel kama itede chiemo. Chiro lil seriously. Kiwuok kanyo idhi Manyata Peace Market. Yudo ka nitiere kama taka nitiere dho bunge la wananchi ma Manyata. Ok en gima ok choki. Olil. Idhi Manyata, idhi Kosao Market. Ma ose timne renovation higni go duto te nyaka sani pok oyawe. Along that place. Taka maoro bendi ipuke wall mar Manyata mar Kosao kanyo. Mago gin gik ma onge ng'ama choko. So in terms of garbage collection, Kondele is in problem. In terms of insecurity, Kondele bende ni a problem kich teinigo. In terms of nderni itimonegi maintenance, maram roads, kanyo bende problem nitiere nikech kakitimo ndara itimo to kete maram, drainage bok keti, pi donje ute ji, mago gin challenges mantiere in Kondele. So there are a lot of things matime Kondele. Sewage, sewer nonego beni Kondele osebedo connected to sewer. We've had a lot of meetings, more discussed with them. Up to now, those things are not happening. Reasons are nobody is there to oversight on behalf of the people. So we have a lot of challenges. Erokamano achiel kuom gigo mabende samoro keto vijende kamoro maber mabende koro weche mag njore dok chien gin weche mag sports kata mana tuke. To aneno ka bende in achiel kuom jogo mabende samoro kelo chenro mag rowere kata mana loso tournaments achiel ariyo adek. Kupogore gi mago nyiso ni tere kaka bende engage youth mondo mi nane njore ma timore kanyo dok chien.
In terms of achievements, personal achievement, an awuon aseng'iyo ni to ere kaka Manyata manonyuola ni. Nonyuola Manyata, asomo Manyata, adak Manyata, akendo Manyata, atimo ohala Manyata, ago siasa na Kondele ma Manyata. So aseng'iyo ni to ere gima nyalo give back to the community mondo mi gigi kik abed ni an jatelo mayuak each and every time. A good leader is one ma identify a problem, then you find a solution to that problem. You don't keep on yuak ka igonyo japiny yuak ni my problem talking hii kaka inyalo kelo solution to the problem. Asetimo second phase of tournament, natimo first, asetimo second, kara sani ande adhi timo third. Apart from that, ase engage you the categories mopogore opogore. Sani wantiere kidhi kosawa all kacha to nitiere tournament nitiere sporting activities madhiga kanyo mopogore opogore. Wan gi karate kanyo, wan gi boxing, wan gi taekwondo. Ase finance for tournaments go. Ase finance for taekwondo tournaments, ase finance for karate. Nitie a lot masetimo kanyo. Apart from that, I engage youths at least on a daily basis. Kwa discuss kodgi kaka wanyalo change Kondele. To gimbende gin very positive. Gima giwachona maduong' kabisa ni wadwaro empowerment. Why you are leaders wa? Because our leaders okose focus on the youth economic empowerment, but instead gi focus on handout. Gidwaro ni kagirado gi youth etimiyo sing 200 gimiyo siling 100, but they don't offer alternative solutions. They don't offer gimoro manyalo konyo youth in terms of long term. So mae gima chandruok maduong' kabisa. An awuon awacho ni kabedo MCA. The first thing, under my program, under Kondechwa Foundation, abro bedo gimiluongo ni Vijana Kikao. Vijana Kikao en a platform mabro bring youth together after every 6 months. Madhi bedo office for 5 years. Maano en kama wabro evaluate godo on things monego ben watimo ne vijana. Watimo monitoring and evaluation on kaka youth run their affairs or their programs within Kondele. First, wadwaro ni youth ma dwaro mondo gidonje innovation to wabro make sure ni gin bende wa discuss kod gi weche mag innovation. Innovative ideas are very important. Not every youth mantie Kondele ibro ndik teach. I can't guarantee them because chances go onge. But there are youths manyalo create job opportunities amongst themselves. One wabro ng'iyo ni how do we partner with organizations manyalo support gi economically. Mondo socio-economic empowerment chande wakete obeda reality, not just a story. I will not promise to give every youth pesa in terms of handouts because I will not manage that. And personally, I work a background kata foundation mari human rights activist. Nyiso ni ano kadhi kwalo pes japiny. I want myself to be very clean. I want my hands to be as clean as cotton. Iwinjo. Obed maler kabisa marachar ka cotton. Nikech ango, I don't want to go and steal. Sani gima chando kata MCA wa Kisumu County and conflict of interest. Gikaw tije monego benege miyo vijana, gikaw tije monego benege miyo mine, tije monego benege miyo jomodak ng'ol, gine giwegi magitime wards magintiere. For example, MCA ma Kondele kata ma MCA ma ward machielo. Ka ini wuone monego benege timo oversight role. To instead of timo oversight role, ine timo tender, a ward ni monego benege timo oversight. Niso ni you can't oversight yourself. Hinjo. A thief cannot arrest himself. Hiwinja. Koro ki expect ni MCA bro wacho ni ndara ni olos marach. To ene mo loso ndara no through kambine kata proxies. Koro kobi wuoye man. It means Japan is going to suffer. So wacho niya, nitie tije mwadhi empower go vijana in terms of AGPO. AGPO ilongo ni access to government procurement opportunities. So through this AGPO, abro make sure ni tenders madhi ne youth obed for youths. Tenders madhi ne mine obed for women. Tenders madhi ne PWDs. Those tenders are categorized. The system mar county kata national, they are categorized. And AGPO gives access to youths for the opportunities near. Ne kata ka in youth must register, so you can access funds through bank. Bank nyalo miu loan to timo godo. I will oversight that. I will support through that. I will facilitate that. Mondo youth groups manigi capacity, manyalo dwaro tich, mag choko taka, ginwa register gi through access, through AGPO. Mondo gibed gi tendering companies magi nyalo timo go tender Kondele. At the end of it all, you the bedo gi pesa, they will not follow us as leaders. Kawuono kiwuoyo GR blaming Mbogi. We blame Mbogi for what reason? You have not created an employment environment. Onge ngamu create an environment as enabling environment kata conducive environment ma support Mbogi. Ibed MP, bed ngama dwa bedo governor, obed senator, obed women rep.
giywak ni Mbogi Mbogi gi thoth gi akanya Kondele Mbogi giwuok Kisumu County kamoro amora. Mbogi gin agina kijande mamoko gin school dropouts, gin agina kijande mamoko be osetieko form 4 to onge tije magitimo, gin agina vijande mamoko bende gin graduates to onge tije magitimo. So gichokora chokate together, koro gimbe gi enjoy bede platforms mag siasa. Koro gibiro kuonde ka just for money, nikech kaka gikonyre onge. So seche magi biro kuonde ka, they see us kaka politicians. They expect me we should give them. We can't blame them. Nikech after all, ka kwa miyogi, to gimbe gidonje timbe moko maricho. Ikotiko Kondele kadong mana gipenja riyo kende. Nitiri issues mag arita kumo sa de marach di mogo bendi tong aoyae. Ni wan gi cases moko mabende vijende moko mana matindo omaka niye ka police ka Kondele kandie. Jog mabende thoro kelo arita kwe bedo marach gin vijende mawuok Kondele ka kose gin mawuok kuonde mamoko. Ingeni kuo to kinyal define. Kuo kinyal define. Gimomiyo kinyal define kuo, ingeni okanyal ng'eyo ni joma kwalo Kondele gin jo Kondele. Because the network mar kuo kinyal ng'eyo. Inya yudo ni samoro joma kwelo Kondele gin joma kata mana for example Nyakach kata Seme kata Kure, to gin gi joge gi magi connect go Kondele ka gidonjo to gitimo godo. An gima ng'eyo adwane mondo awach niya, we must fight a solution. We must look for solution manyalo konyo e weche mag insecurity. And tweyo the whole of Kondele. Kicha wacho ni under leadership marwa madhi bedo in place in 2027, Kondele must be a 24-hour economy. And Kisumu Ma inu wacho ni dak Manyata. Ana dak Manyata. Kumonyola mantie. Gini bende jomoko wacho ni idwaro MCA ma Kondele te dak Manyata. Jomoko bon wacho ni ere kaka wanyalo gone ja Manyata to dwaro Kondele. Ingeni ha Manyata en Kondele. Koro ka jomoko wacho. Manyata en Kondele. Koro just allow me to help you. Manyata en Kondele. Hey, Kondele en ward, but Manyata is a sublocation. Koro kangeni Manyata mane magiwuoye. Kichwan gi Manyata Manyata bi jogo wuoye mane. Giwuoye mane. Inidak mane. Inidak e magiwuoye. An mokuongo interest na madung kabisa nitie Kondele nikech kata properties, our own properties in Manyata sublocation, ma en Kondele ward. Iwinja, mano mokuongo. An gi giga ma koth goyo Kondele, ma en Manyata sublocation. Joma wuoyo gonge gi mwandu ma kata koth goyo. They don't have anything ma koth go Kondele. And giga masatimo ne jopiny, and giga ma personal properties mantie within Manyata. Momiyo a fight matek kabisa mondo abed MCA ma Kondele, mondo akony jopiny in realizing services nikech amba wuon ahinyora kaka ng'at monyuol Manyata. Iwinja. Koro an adak Manyata. Koro kang'eni Manyata miwuoyo en Manyata mane. Kich an adak Manyata. Tang'eni Manyata nie Kondele ward. Iwinja. Nwaneno kanyo cha bende bunge la wananchi nodo kacha ute moko affordable housing malumu mwaka chacha to inachelo kuma bunge la wananchi bende ni ing'eni gima chalo kama notimore. Mago nang'eyo nikech mano branch mar bunge la wananchi ma Kisumu County. Koro nang'eyo ni mano ne dhi mbele. Ibe isa benefit. Poka benefit in terms of the bunge, but anyalo bedo ni asetimo mara wuon on my individual capacity. Nikech utego jopiny omi thuolo nyalo nyiewo kidwaro. So long as nigi teko mari minyalo nyiewo kata achiel kata ariyo. Koro an gi mara achiel mana nyiewo gi pesa na. Koro ka nyiewo gi pesa bunge. Moko migi sirikal. Sirikal pok nomiya. To ero kamano maduong' ahinya mano kwa kalo kanyo mane mabende nadwang'yo nikech in kaka achiel kuom bunge na wano kabe bunge no mi kacha mabende kurwanyo no karani mabende gi branches kacha ko kamano to koronge jwang kapo kwa tiko kandi wadadhi break matin ko adugo to wadhigo mbaka kacha weche mag counties kato gi national politics koronge jwang wadino kabende gi sani siasa bende osemako kore kacha kendo oganda mathoth bende koro negi paro mopogore koronge jwang mamomi wakelo kandi hospital bungo Owich mondo mi wago kode mbaka kendo kodhi nyiso ni to ang'omo nongo benija Kenya chutho to ya wuto nage nongo benicho mukuri koronge jwang wan kode kandi kendo dhigo kode mbako dhi nyiso ni to chalo nade chutho to tend William Samoei Ruto kaka bende osekelo berne oganda Luo make mana gi kanyo wadhi break ang waduogo to wadhi chako kachiel kod somo ote magi. Ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength?
Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nikram gajuanga kautulo makende maru kikende telono mara Rio mar Duond Onagi mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama potai chenoni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wano wachuni kwa dogo telono mara Rio twadhika okacha ote magi kendo upononi nyalo guonwa sim kacha wan kabende kacha kachel kod namba sima bende nyalo wanwa tole sido maro kandi to mako pachi achiel kachiel Nyakwar gajuanga wadhicha kachel kod ote mabende wanogodo kandi wangi ilungono tale price wachuni Obungu Owich wangne kao Kondele Ward 2027. One give Vincent Kajomo watching live from Game Rai sub location in North Nyakach Ward, Nyakach sub county, together with my lovely wife Lilian Onyuro and my son Zurael Onyuro. Vincent Kajomo for MCA North Nyakach Ward, Nyakach sub county 2027. Rokamano one give Bolty bot watching. To be honest, Kondele has a lot of changes. Enmanani siasa too, but Kondele ohe wards mangeny sana. Kata wangi hon barak Sultan Odhiambo wachoni Chuny Onagi TV mosna wuodi Nyatanga usetio maber na jo Kondele wangni od bura ochome tir. Nite kijana moro iluongo ka ni Bolty bot wachoni to be honest Kondele nigi a lot of changes moingo wuos dute. Mano adier. Ingene this is an open discussion. It is an open discussion ma anyalo kata mana challenge anyalo nyisi ka request ni next time iluonga na go mondo wabed kode piny. Mondo bed ni ok wabiro ka for which hunting but wabiro kaendi mondo wanyis jopiny what is a reality on the ground. Awacho ni ka wuoyo ta kwano projects ma Kondele to wachako gi dispensary mano under health to pinya ang'o momiyo wards duto te ma Kisumu yudo ka mostly gintiere gi dispensaries. Joma nyata bi ka tuo to idhi thiedh kuoyo dispensary. Jo migosi ka tuo ti thiedho migosi. Jo Kaloleni Shauri Moyo ka tuo ti thiedho Lumumba. Jo Market Milimani ka tuo ti thiedho either ginyalo dhi kata district manoven facility mantiere kuro or dispensary bende nitiere kata railways kacha maginyalo dhiye mano under Market Milimani. To bende mopogore gi mano yudo ka railways ma Obunga Railways Ward bende nitiere gi dispensary ne. Ang'o momiyo Kondele Ward mantiere within the city onge gi dispensary up to now. Nikech ang'o? Nikech sirkal marach. Nikech telo marach manitiere in place momiyo mano pok otimore. So mopogore gi mano bende kwachako about bursary. Bursary distribution is a problem in Kondele. Jo piny kadwa access bursary
to imiyo ji basari based on kalure ka kong'ei or weche matindo tindo mag mibadhi kech kitemo luwo kata mana scholarship nyithindo motimo maber Obinju, Magadi, Kosao, Manyata madwaro access basari ogi madwaro access scholarship ok migi scholarship nikech ang'o nikech joma tiro office mar MCA masani nigi interest mar jok ma gidwa ni gikaw mamoko bende otimo penj bende skunde ma oko mok mag Kondele. So mago gin points ma wanyalo wacho. An awuon personally kaka Obungu antie gik masetimo in terms of transformation ma transform godo boda sector ma ji nyalo nene gik masetimo Kondele. Pogore gi mano an gi tije masetimo in terms of supporting our mothers. Sani endia support mine matimo ohala matindo tindo. Mauso chapat, mauso sambusa, mauso mandas, mauso rech, mama mboga, lewni. I give them pesa matindo tindo magitimo godo ohala. One give Bill Samson wacho ni I wish my brother Obungu Owich all the best. He's been very consistent. Alemone. Erokamano. Kuka mano kwa dhimbele kacho waneno ka bende imako kacha campaign matek kabisa kendo waneno ka bende koro udwa kelo lokruok ne Kisumu kata mana Kisumu manyien kendo aneno ka ego campaign kacha ne moluor Ken Obura. Mokwongo yiena mondo awachi ni kalure gi lek mantiere godo, kalure gi paro man godo maber ne jokondele. Asiko akwayo gi pile ka pile. Ok achun gi. Asiko akwayo gi pile ka pile katemo wacho negi ni mondo wabedi gi sirkal makare. Mondo wabedi gi telo manyalo kelo mor ne jopiny. Nyaka wabedi gi governor manyalo winjo ywak mar jopiny. Governor ma focus on economic empowerment. Governor ma realize ni to youth dwaro ang'o in terms of dongruok. To mine dwaro ang'o. Jogo modage ng'ol dwaro ang'o. Kisumu County dwaro ang'o in terms of agriculture, food security. Kawuono ka wawuoyo e wach mar agriculture. Wantiere gi nyamthoy. Wan gi nyamthoy, iwinja. Nyamthoy oromo pidho Kisumu County mangima. Iwinjo. Nikech en food basket ma Kisumu. But because of poor leadership, kata bad governance, nyamthoy ni ani akacha oko konjowa. Iwinja. Kawuono wan gi weche mag sukari. Iwinja. Wan gi puothe mag niang' ma Kisumu. Wan gi kembe mag niang' ma Kisumu. Iwinja. Madwaro streamlining. County leadership must take full charge mar kembe mag niang' gi. Mondo ging'e ni to ere kaka ji nyalo bedo gi pesa economically. Jopur niang' ywak. Ni samoro pesa gi leo. Though gisebedo privatized. But nitiere challenges mapod nitiere matindo tindo madwaro leadership mar county to intervene on the matter on behalf of their people kata the people mogonegi ombulu. Magi gin gik matindo tindo. Weche mag nderni, infrastructure development. Iyudo ka city kata wards mantiere within city, iyudo ka World Bank oteme matek moro goge lam. But wards mantiere outside the city to geto nderni gichalo nadi. Kawuono kiwuotho Seme, idhi North Seme, idhi East Seme, idhi Central Seme, iwinja, idhi West Seme. Ki donjo Central Seme, Kombewa ka endi kidonjo ndara maduong' kabisa mawuok Kombewa to chiko nyaka Sat Beach, ndara no rach seriously, okolose. Challenges nitie mang'eny kabisa nderni mantiere kata idhi mana West Seme kawuono, kata idhi mana North Seme. Wawuog Seme, wabi Kisumu East. Nderni mantie Kisumu East, apart from ndara makoro President William Samoei Ruto koro dwago lam, mawuok Rabuor to dhi nyaka Chega. The rest of the roads chalo nadi. Wuoge ndara mawuok Mbeme Junction to chiko nyaka Mbeme Primary, kidhi koda iye. Ndara no chalo nadi. Nderni temantiere within Kisumu East gi chalo nadi. Wuoge Kisumu East dhi Nyakach bende nitie nderni ma county oloso yo mowinjore. Challenges gontie nyaka the entire parts of Kano. Wards mantiere within Nyando, wards mantiere within Muhoroni. Mio under infrastructure mano ndara, mano challenge mantiere. Awuoye Teini, awuoye Chichem, kuonde ma ji time ohala. Magi duto te wadwaro changes. County government of Kisumu no launch gimiluongo ni towns. No launch Muhoroni town, no launch Kombewa town, Katito town, iwinja. Towns manigi launch gi te. Kidhi be gichalo town. Ahero ni chalo town. Maka koth ochwe. Tiyudo ka pi opong'o chiro te. Nyiso ni onge proper drainage pattern. Sewer is not there. Street lights onge i chiro. Flood lights ok liel e chiro. Town is open to services. Omiyo en kama onego beni kelo pesa nweng'o ne jopiny. Kidhi Kombewa, onge proper drainage. Onge proper road pattern. So wadwaro ng'ama nyalo discharge
mana matin. Wadwaro ng'ama nyalo discharge these functions. Wabire health, thieth. Kisumu ido ko osiptande wa moko pod ok chal kata dispensary ke dhi tonge kata mana gima nyiso ni ma en osiptal. Challenges nitie. Obed Kombeo, Seme, obed Muhoroni, wasewuothe county mangima. Ka wuothe weche mag bunge la wananchi ka jopiny oluonga ogona simbe mondo wa access. Mana ka penji, ang'o manyise kata ang'o manyalo nyiso japiny ma convince japiny ni ng'ano manyalo kelo lokruok nikech ji to wuok mang'eny ma bende gimbe mago the same promise. Ema bire mano poda nyise niya mondo support ng'ato first we must identify problems. Kwase identify problems to wadwaro ni ng'ama nyalo push nwa mondo mi problems gieki olosgi mondo jopiny oyud services. Kura nyisi gik mo an awuon aseneno momiya feel ni leadership manyien madhi donjo 2027 nyako focus on gik miwinjo wacho ka mondo Kisumu o achieve gik ma onyalo dwaro in terms of devolution. Devolution king'iye maber kabisa, the meaning of devolution. Devolution was purely transfer of power and resources from national government to the people close to the grassroots. So wadwaro ni resources ka ge power okelne japiny ka mane meaning ma devolution. Were ge power mamoko miwacho. Koro ng'ama dhi kelo gini endi. Okele based on track record mare momiya support today. En Ken Obura. Honorable Ken Obura ema dhi make it to the governor. Kendo ene monyalo transform this county. Reason momiya wacho, one, Ken Obura kobedo MP ka in 2013-2017. Owe waka osegero nwa Ken Obura secondary. Mane oketo nyithindo recruit nyithindo modonjo school. Basari mare nen close to nen about 10,000. Mano miyo nyithinda during that time. Kendo basari no chiwo maber. The distribution of basari nentie maber mane onge ywak kata matin. Wawuoke mano. Ken Obura kobedo MP ka ene mokelo NYS Kisumu Central. Mano ndiko code 1, code 2, code 3. Nondiko ji mang'eny. Mane tiyo, mane gin mine, mane gin vijana. Mane tiyo kendo ne yudo pesa through the NYS scheme. No fight matek kabisa kata bedo ne ntiere political differences at that time. To nokele Kisumu kaendi. Maonge wabunge moko manokelo mano. Mopogore gi mane wach mar lights ma nyisi chande. In terms of protecting the people of Kisumu against insecurity. Ken Obura nokelo Ben Chumo Kisumu ka. Mano tuweyo street lights maliel Kisumu makonyo ji sani mostly ei Manyata, Obunga, Kure, Nyalenda go negin under Ken Obura in 2013-2017. Ken Obura no make sure ni wach mar police insecurity nentiere Obunga, nentiere Migosi, nentiere Nyalenda. Odhi Nyalenda ogero police post. Manitiere Joelomino mineno e dhondarano. Mano Ken Obura manogero. Odhi Migosi ogero mineno ma Migosi no. Mano ne onge kane pok Ken Obura bet. Ene manogero mano. Odhi Obunga mineno man ga Obunga no. Mano ene manogero. So in terms of projects, nitiere gik mane Ken Obura timonwa. Breweries mineno ni. Ka Uhuru Muigai Kenyatta en president, to Uhuru dwa dhi koro uwuok e power. Ken Obura no insist ni Uhuru ne nyaka bika despite the political temperatures. Mo make sure no kelo Uhuru ka mo Uhuru yaw kambi. Ma kambi ochako tich. Kane kambi ok ne nyak chako tich nikech ang'o goodwill ma president to gik manonego beni pod ne dhi mbele. Mano no make sure not him. So this is a leader who is aggressive. This is a leader ma kowuok ne dhi omo gimoro to kelo. Mogik on that. Ka Ken Obura obedo ni NCS mar EAC, East African Corporation, o make sure ni o lobby for headquarters mar East Africa mokel Kisumu kaendi. Makidhi mwalo pipeline kacha, tineno ka en gima oseger kacha. Omiyo projects mathoth kabisa, to gi ji manondiko under EAC be nitiere mathoth kabisa. One of them in the late on George Ondo manyoik Kisumu West manchothoni endi, and so many others manyondiki under his leadership. Apart from that, sani endi otiyo under the office of the deputy president. Winjo kaka ngat ma jogo mapango programs office of the deputy president. Nitiere a lot of things ma osetimo Ken Obura ken jatelo ma lando gik moko ni machane manyatimo machane manatimo. So apart from gik ma osetimo machien ka, nitie ji mang'eny ma ose influence motere police. Bina no kang ng'wejno yot. Nitie ji mang'eny ma ose influence motere police. Nitie ji mang'eny ma ose influence mondo ike tich mar ang'o mar puonj. Mago kaweyo nyaka nyewa chak wuotho kode. Osebedo ko empower mine directly. Omiyo mine pesa mar ohala, to miyo grube. Warumo gi grube 15 to miyo senga fa para. Mago wasetimo iseme, mago wasetimo wards mathoth kabisa within Kisumu County. Siasa mar Kisumu,
ok inyalo wacho ni Ken Obura ni siasa mar bedo gavana nyalo tame nikech king'iyo jogi duto te tiyudo ka one en nyaka financially stable in terms of reaching out to the people's needs problems mag jopiny ochope machiegni nyore kanyo timo arambe maduong' kabisa e kanisa mar ACK Cathedral ka mogolo $500,000 to support the development of the church kamora mora ma wawuothe kode kidhi Obino en Kolwa East Kisumu East constituency noyudo ka pi nokuny kanyo pi ma konyo japiny to pigno ne onge pump pigno ne onge tangi pigno ne onge pressure mane nyalo konyo e community in terms of kako supply pi e gweng ne odhi mogolo pesa ne $300,000 mukel tangi mutwe pig cha sani ndi kidhi Obino pi konyo ji ka wadhi kode lunga in iseme mano seme poko yiere to dhi iseme jopiny ochako ywago ni wach mar pi omeko no chako golo pesa atie kon that nikech ipenja ni ang'omo mi aparo ni ng'anyalo bet koro anyisi ni this is one person this is one guy iwinja it is better wabed ni mano kende mwanyalo wacho to exhaust maber molo wacho mang'eny to kwa wache into details mondo japiny kik ng'e reason momiyo wapako Ken Obura iwinja ahero ni kachako gimoro atieke kata ka time tin tene matieke godo ta explain into details mondo japiny ong'e the reasons why koro mi atieka gi mano nikech ang'eyo ni in a lot of things and this is a development oriented person obiro ne ito penji ni wonyaronyo problem mane ma in godo to solve immediately okonyisi ni kasebedo emo mi amba chal kode an be king dhi Kondele tudo ka an be ni asolve immediately okabina bro temo koro en owuon kano dhi kucha nyithindo moingo 50 ochulo negi pesa ma school in terms of bursary kodhi Obino ochulo the same kane wadhi Miwani ward be omiyo nyithindo bursary to poko donjo fees so in terms of bedo governor jomodongo te oikre ne ng'wech ma pek 2027 Ken Obura nyowacho ni dwaro governor ken 200 ma jomoko chiwoge en jirongo en korado kodi to miya pitch ng'ata chiel erokamano digo go budget e odi Obungu gima iwacho ni Ken Obura gi kaka bende se wacho onyalo bedo candidate maber ka chelo kod projects mabedo setimo gi bulo ngima japiny pogruok kata mana chano be nyalo bedo ni koro sambene koro dhi giyiero nikech wan bende ka gi chama ma ODM bende koro giwacho ni mondo miyo koro gilinda ground tiende ni gidwaro mondo jogo manie chama mondo koro ka oppositions madongo gi mane nyalo wacho na nikech ma achiel kuom bende challenge mabiro nyalo bedo godo neno ni Ken Obura ka okomno mar governor kisebedo very keen kata kaka jafwambo ang'eyo ni kata ibi wuoni ng'eyo do inoko samoro ko yie ni mar wacho ni ng'ane madhi bede kom chande nikech ine fwambo but kisetimo your own independent opinion ma itimo just your own research tibro wacho koda radio kama wawuoye kodi kaendi e Duond Onagi ka ni japiny sani koro chopo kama koro wacho maber ni wang' ni gidhi yiero jotelo based on gima jopiny osebedo katimo negi ok en based on the party dong' mano tiwinjo ka ji wacho president wa osebedo ka wacho ni wang' ni ok dhi yieri nikech jaber to ok dhi yieri nikech irwakori maler moingo ng'ata to ok dhi yieri nikech iwuok e anyuola moro but idhi yieri based on your track record development track record so Ken Obura nigi gik mosetimo manie lwete to gin gik ma osetimo sani nyaka nyo declare no dwa bedo governor mane momiyo dhi yiere weche mag party go jo party bo yiene gi wacho weche gi mag party mane democracy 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 is the will of the people jo piny wacho dwachgi jo moko bende wacho pachgi ti wacho ni jogo mang'eny gikone gine ma gibiro kawo loch to jo matin bende nigi thuolo mar wacho pachgi mane democracy koro jo Kisumu nigi ratiro mar choosing from between jo mochung' mamoko ka jo ng'at ma already osechako implement negi gik ma gidwaro mondo mi otim negi so Ken Obura an gi yie no the car manyiso ni sani ji party ok nyala mo party sani ok otegno kaka 90 chon party ni yani agi joge gi magi nyalo wacho go weche gi mag party but ideally japiny bende sani winjo ka wacho ni wasemiyo party thuolo moromo mar miyo wa jok ma gidwaro ni odhi otinwa but jogo thoth gi king'iyo gi to samoro ok gitine party ok gitine jopiny to gitiyo ne mana party iwinja party oseyiero ji party oseyiero governors but king'iyo kata Kenya ka tiyudo ka kata Kawira Mwangaza no yier gi independent nitie governors mathoth moseyier oko mar party but gisebedo ka gitiyo maber Kawira Mwangaza apart from just local politics to interference mag siasa matindo Kawira Mwangaza ne the best governor for Meru kendo notiyo ne jo Meru maber
So bedo ni in independent governor ber kabisa mondo mi an awuon kaka dhi bedo MCA gi ODM ticket to Ken Oburo bi gi independent watimo oversight role maber. Nikech anyalo penje ni anyalo luonge mwapenje ne governor ang'o momiyo jopiny nyocho mi mandate of office to kitine gi jopiny e yo mowinjore. But ineno party kanyo koyier ji te party tido ka samoro tich bedo matek kech seche ma koro idwa luongo ja party e panel kachi penje ni to koti maber party chako ndiko ni barua chien kucha ni gori gi chama koro mane moseinyo kata ji kata e counties wagi hero kamano kata Kisumu akae MCA onge manyalo luongo anyang before the panel idwa penje ni gavana nikech sa we moda piny mana maka bende koro watieko jo piny bende koro ywak kabisa ni ngima piny oridore in kaka achiel kuom jotelo ma bende koro ang'eni telo na nyaka jogo mok nyal mana e wuod mari kanyo gi bende kaka imedo wuotho e counties 47 ageno ni winjo bende kaka japiny bende koro wacho to nitiere bende kwethare mawacho ni wan wadogo kere telo 2027 idimi wawach ni kasesomo wote moro ka an gi Prince Emeka wuod Nyaramba wacho ni I'm watching Musna wuod Nyatanga and coming MCA Kondele ward imoso na PS Raymond Omolo wuod Nyasumbi Pingo Tech nyiso ni to iga manyien yiero neno kodhi kanye 2027 Onagi ya wuto nagi wach man e kom man waduoko ker kose wawilo ker personally ka kubungo Owich gi sama sechopo godo kama antieni wang'iyo kaka piny dongore gi gik madhi mbele yiena mondo awachi ni kane moluor Raila Amolo Odinga pok onindo kane wantiere push kata demonstration maduong' mane dhi chien kucha ne wane demonstration mar high cost of living ne wane demonstration manwa push go mondo yawnwa servers electoral audit nwadwaro mondo wang'e ni to ang'o momiyo yiero ma 2022 kata chien kucha gik moko ne ok osetimore kaka onego bene timore omiyo yiena mondo achaka ariwra gi jokenya ni kaluwore gi kaka gigi osebedo ka dhi mbele chien kata nyoro ne waneno ka TV wang' jowi moro ogolo kaluwore gi kaka iwacho ni baba no ma yiero chien kucha mage momiyo ne wa push for auditing mag elections mondo ng'e ni ang'o momiyo yiero ma Kenya ok nya bedo free fair and credible. Adwa na wachi ni kane moluor baba koro nindo to wewa somewhere kama ne baba wewano no wewa with a reason nyocha nyiso jomoko kamoro onyaronyo ni baba mama umonyuoli ka wuon umonyuoli onindo to mama umonyuoli nigi ratiro mar biro kod ng'atno ma jaherane manyalo konye rito dala ng'ani endi joluo dendo ne jater Kiswahili dendo ng'atno ni baba wa kambo kama mawo ohero baba wa kambo tiji maduong' e dala en konye mondo en be oher baba wa kambo miyo gima duong' kabisa madona wachi ni gisama wuoyo godo in terms of wacho pacha 2027 President William Samoei Ruto osetimo maber kaka baba wa kambo mane baba wewago mokwongo nitiere projects ma osetimo e piny Luo timo e Siaya Homabay Migori gi Kisumu ko in short to make sure ni inclusivity or push for equitable distribution of resources across the country manil gi mwasana no kosetimo maber project maduong' kabisa mabende is a game changer and SGR ma the launch coming Saturday on 21st of this month SGR no kodhi konyo jo Kisumu kende but odhi konyo Kenya in terms of generating economy pesa madhi support wa to Kisumu wakae bo they open up businesses no winjo kaka jo Kibosu wuoyo ma wuok Kisumu East kaka gino dhi konyogi in terms of opening up that area to gi Kenya mangima omiyo mane gima ber in terms of nderni waseneno gik mosetimore to atieko ka wacho kapok itieko wachna gimoro mana matin tu motenore kaachiel kod tuju kama bende koro wanno ka bende koro chal ka gimi mae mwandu ge en kaka achiel kuom wuod Luo mana dak achiel to watieko twak kapok achope wach mar tuju no yiena mondo awachi ni an adwa ni mondo akware riwruok mar oganda adwaro ni Jaluo mondo oya wang'e mondo ng'i mbele moingo kama ong'iyo gi sani nyaka wabed gi yierruok ne kaka oganda Luo nitiere gima walak wan gi nyiego ma ok wamor godo gi gima Jaluo wadwa ne godo kawuono kane President William Samoei Ruto okawo oganda Luo mokete e sirikal jowa mane Ruto luongo mokete e sirikal gi gin Joluo to gitiyo ne Joluo to gitiyo ne jo-Kenya kane Ruto omiyo Uhuru tich moluongo joge Uhuru mobiro e sirikal okuche ka poka winjo ka nitiere oganda mag okuche mayanyo joka nikech gine e sirikal
but PS Raymond Omolo, Wandai, Mbadigini, joluo manie sirikal, iyudo ka joluo wetewa ema yanyogi moingo ganda duto te. Mano en kido manyaka wae. Joluo nyaka wariwre, joluo nyaka waerre. Gima timore ne Tuju sani ni, debed notimore ne ja Kikuyu moro. Debed notimore ne oganda mamoro, to moloyo kabisa mostly ja Kikuyu. Jo Kikuche tedo se wuok oko ka gi defend gima inyo to you, for example, ka Tuju debed ni en ja Kikuyu. Omiamba kwayo, di joluo, kik wang'i ni gima timore ne Tuju ni endi samoro otimore ne Tuju kende as a person. To wang'i ni this is the time monego bed ni wariwre te together, mondo walem together, mondo wang'i ka wanyalo bedo gi solidarity support ne Tuju, mondo wang'i ka wanyalo riwore together kaka oganda, mondo wa support joluo manie positions mopogoro pogoro. Moloyo duto te, wapar ni riwruok e teko, ka wariwore mwachoko pachwa te kanyakla, mwachoko resources mwango kanyakla, to wa open up the Luo community, to wa konyore kaka oganda. And is the most important thing. Kamano madunga ahinya, kamano madunga ahinya kuom Gajuang kamora mora mitira ka thul maken magoniero kamano madunga ahinya kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kamombe ko kaachiel kod moluor hospital Obungu Owich man kacha ker mar bunge la wananchi piny Kenya mangima kendo en kacha jalar komno mar Kondele Ward 2027 kuom Gajuang na achiel kuom jogo mabende koro nokedo matek kabisa kendo kane gidwaro kacha lokruok ne mondo mi uchumi ma Kenya kata mana ngima obede yono makany kuom Gajuang wacho ko winjo kacha ni kendo gidhi wuotho kacha mondo gine ni compensation mabende koro kero golo kacha omenda marom 2 billion onene opoge e yo makare kapok watieko tadhi kawo thuolo makende mondo mi amiye ne mondo mi wachane wachne mogik ne ja Kondele kaachiel koda jogo mabende winjo chwak ni ko kamano to wan kande gi ja winjo mabende go sim kandie wamakane sim ne achiel kato wadhiadhia. Yes, hello Chuny Onagi TV. Hello Onagi TV. Ichiwo nade? Achiwo maber, an jadak ma Kondele Ward. Kendo awinjo ka in gi wuoyi ma pache ler kabisa e studio kanyo. Erokamano. Mokwongo go erokamano ne Onagi TV kuom kelo jotelo ma pachgi ler ka Mheshimiwa Obungu Owich. Kendo wan kaka jo Kondele wang' ni wadhi miye kom mar MCA ma Kondele. To kwamiya nikech wamiye nikech tije maber motimo ne jo Kondele. Kiwuotho i Kondele Ward ka nitiere gigo ma Obungu Owich osetimo ne jo boda boda, ne mine matimo ohala, nyithindo ka omotero skul, kuonde te nyithindo wa kodhi kata e ode kata mine wa jogo modak gi ng'ol kodhi ire to konyo immediately. Emomiyo wan e toke full. Kendo wuoyi ma pache ler mosomo ma somo be en go maratero kendo maber kabisa, kendo kata pesa bende en go, emiyo konyo jo Kondele. Kendo wamor kabisa, wan kode, wan e toke full. Obungu Owich wan kodi 2027 MCA ma Kondele Ward. Kendo warwako kabisa. Nyingi ng'ati gocho ka in kanye? Agocho kan Kondele Ward e Manyata, an e Ichiro Manyata, an Pastor Elisha Wadhulu. Erokamano. Asante sana. Erokamano. Hapo kwa tikano kabende wechuli wacho kacha ni Obungu Owich MC ma 2027 ano ka wechuli nogoni pap mano youth leader ma Kondele. Youth leader ma Kondele en wuoyi motegno kabisa. En nyathi maber kabisa kendo en achiel kuom joket mwandu mantiere Kondele. Erokamano nikech sa Mheshimiwa Obungu Owich adaka thuolo makende mondo mi mondo wachane wachni mogik. Wach mogik maketo na joka nyanam en ni wang'i matut kabisa mondo wapar kaka oganda ni sirikande mosebedo duto te pok osemiwa thuolo kaka oganda Luo. Sirikal mar moluor mosedhi yweyo Kenyatta ne ok omiyowa ratiro kendo thuolo moromo kaka jodue sirikal. Sirikal mar ariyo mar mane bende osedhi yweyo kendo senindo Daniel Toroitich Arap Moi bende ok omiyowa thuolo e migepe machalo gi kaka masani. Sirikal mane bende osedhi yweyo mar moluor Mwai Kibaki bende ok omiyowa thuolo machal gi ma wan godo e kinde masani. Sirikal mar ma bende nitiere yweyo sani
muluor Uhuru Muigai Kenyatta be nokomiwa ratiro mar bedo e sirkal madichal gi ma wan godo gi sani. Omiyo an kwayo mara ne wa support joluo manie sirkal sani, to wapak sirkal nikech kigoyo koko kendo igoyo kori ne sirkal to dongruok bedo mabor kaluwore gi siasa mbaya, maisha mbaya mani oket gi jotelo mane osebedo e piny Kenya ka higni mosekalo. Omiyo gi sani kaka joluo ago erokamano ne jogo ma otelo e sirkal masani, to dwa kwagi ne support maduong' wanyalo miyo joluo e kinde masani en tiego minewa gi weche mag pesa mag ohala, en konyo mod liete, en konyo single mothers, en konyo vijande through economic empowerment, en yao gwengewa e yore mag dongruok, en konyo e yore mag thieth, to gi konyo ganda luo gi puonjo nyithi luo. Omiyo ago erokamano ne PS Raymond Omolo ma osenyiso kido maber, mosenyiso tich maber gi chia mar ofis. Adwa kone ni olemo maber ema kidi bayo. Jogo mayanye magoye kod kidi mayanye koni gi kocha, kiko bed gi koparo nodwani mondo embo duokre kodgi, to dhi nyime gi tiyo maber ne jo Uganda ma jo Kenya. Nikech mane gima important momiyo miye tich e ofis ma entie. Mogik, wan wawacho ne kako Uganda luo ma osenyisi ni sirkal en mar Uganda te, ka okale tend President William Samoei Ruto. Wadhi rwako President Ruto kaachiel gi President Museveni Kisumu County Saturday, kendo wadhi rwako gi sironyo mathoth kabisa mondo kelnwa dongruok e weche mag SGR, nikech bro miyo wa thuolo mar movement from Kisumu to Nairobi, from Nairobi to Kisumu, transporting goods, transporting jopiny, to gi gik moro amora duto manyalo timore, to gi konyo yao dongruok mar alwora duto ma SGR de kale. Omiyo waketuru kwe, wapaku sirkal 2027 to wantadu ana wuon personally abiro go ombucha ne President William Ruto. Mano seche mago mara e general election mondo adonje MCA ma Kondele, tago mara, tago mar Ruto, tago mar Ken Obura, abiro go kucha. MP to poda onge go sani. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya kuom gajwang' kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Erokamano bende ne wendo mano wan godo kandi luongo ni Elisha Wadhulu, mano en coordinator timu mar Hospital Obungu Owich, kaachiel koda japicha mara masudo kandi Felix Omondi kod Medusa mar Chuny Onagi TV mano ne chenro no chopo ni kamora mara mintiere Nelson Mandela Okore, kaachiel kod in mabende nikete chakran wachak chokran gajwang' nyaka sama bende koro watiekeni kangirwa maduong' kawuono mano wan godo ne Kamilu Korea Oketwoye. Mane tayo chenro ni anan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 Uritu Masani.